Ala mopogore opogore mane ochopo e nyasi mar Africa kitgi gi timbegi mong'ere kaka Festac Africa Art and Cultural Festival ywak ni ohala ni piny ka gikoni chal kagima jochan chenro mar nyasi no ne ok olando injili mar nyasi no malong'o ne oganda. Giyango ni kwan jopiny kod welo ma ochopo neno mwandu gi ni piny saidi gino makoro miyo gijiwo jotend nyasi no mondo ne ni nyasi makamano otimne lendo makare kuom jopiny mondo gine lokruok e ndalo 5 modong' mondo nyasi orum. Bende gikwayo mondo we oganda mochopo odonj nono maonge chudo kaka yor kelo kwan ji mathoth manyalo konyo e jiwo teko mar nyasi no endo. Nyasi ma wan go ni ok wang'e ni jogi mane kolande maber to ok wang'e nang'o motimore nikech most welo mane waparo ok waneno. Ng'eny ji kia gima dhi mbele Mamboleo Showground, koro emomiyo ng'eny ji ok obiro. But in the course of the week, walamalama mondo kantiere giminyalo tim e gate kanyo mondo tim mondo ji obi. The entrance fee is one of the first things. Mane pani kubido organize molos maber nikech kamukete no teno ma joma dongo. What we are recovering is much of it, but not fully, because it is not well described. If we talk of the culture of Africa, a lot has been robbed. Festac noningo beniti moreka dwe mar 5 higani. To nikech weche mag flood, weche mag oula manoywero ji ok otimore nade, ok otimore to nochore nyaka dwe mar 8 makoro otimore sani. Noningo beni dweche 3 gi, noningo beni county government, the national government plus organizers Festac Festival Africa no se wuok oko mondo ginyis jopiny gima kama dhi timore to kama yako dhi timore. We've seen the focus of Pan-Africanism